Machigni janeno ma Lolwe TV thuolo ma wantigo kodi kanindi magi koro gin weche manyien achiel kachiel ka koro Okelo ni to mana e yor nonro mar nonro mar Oboke. Gin weche manyien ndio to e yo mar nonro mar Oboke. Omiyo machiegni ahinya en tarik 26 wantiere gana 2022 wan e dwe nonro mar dwe mar abich. An Oboke kama ang'na luom ni weche mantiere yie mondo mi winji to ginang'o giri mantiere kae. E weche mantiere kaendi en ni APRO over CJ's poll gag order. Sani endi koro jang'ad bura maduong' e pacho kaendi Mikai Martha Koome ne owacho wach moro ma bende okinde ma pacho kaendi ok omor godo ni sama koro itimo mano en presidential petition e Supreme Court ok onego losi e wachno endo kapod wachno endo nitiere nyim doho. Paro ma kamaendi owach ni en paro no endo mar ang'enge kendo en paro no endo ma bende bro thiro chenro mano endo mar tich jogo magino kinde kanyakla gi jogo ma bende bro bede doho e wach machal kamaendi. Omiyo giwacho ni Martha Koome nyaka koro gol paro ma kamano to koko timo mano endo gibo tere achiel kachiel e doho mar mondo mi koro ogol paro aina ma entiere gono endo. Mane thor mar wach mwantigo kawuono ka koro wadhi nyime kaendi. Our partnership is for the presidency only. UDA tells small parties. Mane wach mantiere kanyo endo sani koro UDA wacho ni gin riwruok ma gintiere godo en mana mano endo mar kom mamalo ma jatend piny owacho gi jalupne. To dono buche modong' matindo mantie giki gin gi thuolo matimo ka gin giwegi gidwaro e campaign ma koro wadhi endi. Ler maber ahinya kendo manitiere. Politicians grapple with the cost tricky land issue. Sani koro Ruto ne ntiere kuro wacho ni what has he Odinga done to solve the land problem? In fact, it was during his tenure as Prime Minister that land grabbing was rampant. Maendi sani koro Ruto nyiso jogo koma ntiere gwenge mag Mombasa, Kwale, Giri kucha Kilifi ni Raila ngo wanotimo negi e weche mag law. Wach ma CJ Martha Koome ntiere kanyo endo inyalo ng'eyo to en wach mane madhi nyime to bukeni mar 8 ka en lawyer nyiso ne matiend wach ni ndi maber to tiende en nang'o. City poor see faster rise in cost of living than the rich. Oganda ma nitiere gi yuto mapiny e boma ma bombe wa pacho kaendi yuaga ahinya mano endo ma en medruok mar nengo mag gik michamo. Jogo koma nego teno ka gima gini dhi mos ahinya. Mane kaka piny kaendi en ng'ama nego samoro ok bi winjo pek ma in ng'ama ionge godo winjo achiel kachiel. Kenya on alert as monkeypox spread across the globe. Sani koro piny Kenya obeta kicha mar mondo miyo ng'ane maendi mabende iwacho ni en ang'iew mar ong'eche maendi gima nitiere kanyo endo. Ang'iew mar ong'eche sani endi koro chal ni nyalo chopo e piny Kenya kaendi. Ang'iew mar ong'eche ni en tuo mako joko ong'eche to sani endi koro opor kuom oganda magin dhano. Koro we mondo luonge ni ang'iew mar ong'eche seche ma koro wadhi go nyime ni endi nikech monkeypox pok obedo ga nyinge mag dholuo to wan kaka jononro mag dholuo kan wabet piny wang'eyo no nyalo miye nyinga mano endo mar ang'iew mar ong'eche. Mano endo e wach mantiere kanyo endo achiel kachiel. Kama dhi nyime ler mantiere Raila whose Vihiga's Mudavadi Wetangula dismisses Mio jobs. Mane ler mantiere Raila nye nitie gwenge go mag Western odhi nyime kawuono ka entiere Busia. Entie gi ndalo 4 mabor bedo gode gwenge go mag Western kuro sama bende koro Mudavadi gi Wetangula wacho ni gik mimiyo Azimio go gik makaiye manono. Koro Wetangula gini to yo gima gichiwo onge to mosechiw gi wacho ni gine kaiye manono. Siasa bisa moro. Rift Valley rebels to DP Ruto bring it on. Jogo magen tama, jogo mabesa ni endi osebedo ni gin jogo koma tokwi gi tek kendo togioruodh ahinya e weche go koma siasa mag ho mar okak. Nyiso jatend piny owacho Migo Salim Ruto ni koro kela lweny ma en tiego nendo ma siasa mondo wagoye kodi. Mane ler mantie. Kalonzo Musyoka hang presidential nominees who met supporters list deadline set by polls agency. Kalonzo nosero nyinge IBC oikre madhi nyime gi chung mara be nodwa chung otero nyinge mara be noduogi Azimio koni mit koro en gima okung'ere Kalonzo dwarang'o. Josomo gi jondiko ni ka aneno gi okang'o endo maber ahinya magi achiel kachiel. Boke neno ka iye bop ahinya kana ng'ama ne iye kawuono malich ahinya. Agaja magi eki mag paro agaja mago eko mag kwano
agaja mag dhongere ni kaendi inyalo timo gite gin kigajo maber to imora mora ok oyot. Omiyo magi ler mantie. Benzema his final victory to make tournament is on. Mantie striker has scored career high goals for Real this season and will be most dangerous player on Saturday. Karim Benzema itotugo gi Liverpool wach mapek ahinya mabende sani koro ng'eni koro waik record gi oda mondo wadhi wanyon Real Madrid wan kodgi gi sadha mane wamako negi 2019 kane Ramos oinyo Sala. Klopp named Premier League Manager of the Year. Maendi en adieri. Klopp emanyo yier kaka Premier League Manager of the Year nikech ente Manager of the Year ng'ano kendo manitie. Ik mar Mwai Kibaki manyiche chande ne okawo milion 260 mondo mi otime iko. Knockout 260 million iko Kibaki kende. Sababu ende koro wan gi kech machal kama endi dhano ndo kech amoma kone gi kocha piny tek en nende gi lawi gur gi laki. Oboke Mother Standard wachmantie kaendi en Ruto's radical land plan jolts Raila's camp. Chenro mar Ruto kelo manyien manendo mar rakruok gi weche magoeko mag midhiero mar lowo e gwenge mag Nam Chumbi sani koro weyo ka koro kweth Raila nitiere kod mano endo ma en kem e dhoggi manende wach mantiere. Samachini DP William Ruto has unveiled his grand plan to buy off large swaths of land and idle parcels for benefit of the landless if he is elected president in August. The DP pledged to bring back the 1963 1 million acre scheme in a move that is sure to draw reactions from across the country. We will establish a special fund to buy land from absentee landlords, but if need arises, we will use compulsory acquisition to repossess it and settle squatters in the coast region. We are ready. Sounds good? Oangima paroni ber to kakiro time obrongene kaka bro bet. Ofisu Uhuru koro yudo billion 4.4. Uhuru dhi dala in about 80 days to me billion 4.4 billion mano mangi office no nyiso ni ngama bro donjo office no onewe dhi nyime gi tiyo gi pesa ni either kuom jomochung gite ng'at achiel kuom gibo dhi mbele ka Uhuru wuok ngama nitie no bro dhi mbele nyaka the next financial year kata the next budget mano en wach mani kare. List of state house seats absolutely shrinks by half. Jomanja ne ochunga thore achunga sani koro lal te giduono makata kuma girie onge kar gi 51 gi tomo ngweche gi lal ibungu makata kuma chungo nitiere wakia koro gidong kiem na 22 kuom ji 51 manyochung moko gi kite osepito ngweche sani endi kuma girieyo gi leny kamano mako magintiere okongere nikech okoyot chung president oken kada chunga kidhedhe mar gweng mineno ni chunga kada kidhedhe mar gweng ni ido chung mlango oken gima yot. Omiyo kapok ihedhri ni ido chung president nyaka ing'iya ne kaka luora mari chali ing'iya ne lwasi mari mondo mi iwuogi kunyalo bukido chung president kata ng'ama ong'e ionge. Omiyo otimre maber ni koro joka onyono ng'wech yote gionge kende pap koro Kalonzo gini modong kanyo gi Raila gini gi Ruto giri gi Ojakoya gine joma gidong kanyo koro en gima ni kare. I'll use millions lost in corruption to uplift lives, Raila promises. Raila wacho ni nitiere pesa mang'eny ahinya malalo nendo mar mibadhi obiro tiyo kod omenda go eko mar mondo mi koro olos kendo oteg okange mag ngima mag jo Kenya. Criticals confirm selling land to Ruto but won't say for how much. Pero bwana mlongo ni Basel Criticals nene ga former MP Mataveta mzongo cha nene gi puodho maduong' ahinya. Wacho ni no uso ne Ruto la puodho no to kwacho ni kuom pesa di. Former Taveta Member of Parliament Basel Criticals confirmed to the Standard that he indeed sold off part of his land to Deputy President William Ruto, who is now farming on it and raising crocodiles on it. Ruto pedho mana nyang puodho ma Basel na uso ne Ruto puro mokwonde bathe konje kuom kama koro opidho nyang. Piny kaendi jomoko pidho nyang ng'ato to gimang cham gotieno kata kawuono kia ki nyang nyaka chiem nyang be pidho kama onge nam akia kaka gini chal but obro winjone kaka nitiere. Ruto sani koro pidho nyang kalure gi Standard kaka Standard ndike. Dr. Ruto bought the land measuring just about
2,500 acres in the run-up to last general elections for undisclosed amount, essentially transforming him into one of the largest landowners in the area. I sold the land to DP Ruto a few years ago. Basel criticals told the Standard in an interview. When pressed to state how much DP Ruto paid for the property, the former MP quipped, "That is our secret and I cannot tell you that." But reliable estimates indicated that the property could have been sold for between 1 billion to 2 billion. Nyopodhonga tachiel pesa marom kamano. Hoko yot jokama. Wansa mwagonyere gi pado ikiani kiny pino runa dito jomoko nyiewo lope be nyang. In kata gi kami pidhe kata mana njuki moro minyalo kayo bang' dweche 4-5 moko onge. DP grand plan to resettle landless in the coast. Mano wasewacho kanyo endo. Oboke mar 8 wacho ni integrity law yet to grow teeth. It's up to voters to reject tainted leaders. Mayiwacho masani koro joma okinde wacho ni chik mano keti mar ng'iyo weche mag mibadhi pok obedo motegno ahinya kuom joma dwa chung'. Omiyo koro oduong'nu un jogo ombulu mondo ung'e to ng'ano maber maler madigone ombulu, ok ng'ama nitiere koda ka mibadhi. Mage lero ano ka nitiere kanyo ka wadhi nyime. Gin na weche mag ano kandi mag yawa mamagoro oselala godo ni kaendi. Mage jomo kayo pamba kata kero jomo go madhi bang'e nyuang' gin kaendi to Oboke niendi nyalo ng'iyo ma 45. Seche gogo eko chance for football fans to get a glimpse of 2022 World Cup trophy in Nairobi. Though Harambee Stars will not be playing in the 2022 finals in Qatar this year, Kenya will have a rare opportunity to get a glimpse of the famous FIFA World Cup trophy today and tomorrow in Nairobi. Wachima baridi Liverpool nitiere kanyo. Campaign cash fight disrupts Kenya Kwanza. Laro menda mag campaigns ani koro kelo chochni manende kweth mar Kenya Kwanza. Some affiliates protests they are being mistreated by the big boys. Mago gin dudu buche matindo ywakni dudu buche madongo timo gi marach ahinya kod omenda masani koro siwuok. Behind the facade internal war rages over money issues. Mantiere. Fuel subsidy tops Treasury 64 billion extra budget appeal to MPs. Onegitim gini mapio pia hinya. Fuel no hinyoji. Kana ntiere yore moko makagi kacha. Gwenge mag Nyanza. To yudo ka iketo fuel mar 2,000 to lenye makanga moketo mafuta lenya utambi mar nyangile. Lenya utambi ngera gi miwinjo ni tim. Iketo nyamburko 2,000 onge. Koro gini nyaka ng'e ne mondo mi odwoke piny. Wabed gi thuolo moro kata mar fuong'ruok nikech othung'o kor ji ahinya. Dibed wach maber. Ka Indian ka Radio Africa ochako timo nonro machielo ni Raila leads in 5 regions. DP Aslim overall win. Raila sani koro poro telo manendo kuonde 5. Mama nendo en kaka aneno kaendi en gwenge go mag Central Maruto tele kanyakla gi Rift Valley to gi part of Lower Eastern. Mage weche mantiere. Raila's lead is biggest in Nyanza where he would garner 69%, Ruto 17%. Raila is Nairobi's second strongest bastion where he would get 53% against Ruto's 34%. At the coast, the margin between Raila and Ruto has narrowed to a gap of 10%, 49 to 39%. Coast has been Raila's political stronghold for more than a decade. In 2013 elections, for instance, Raila secured 69.7% of the votes in Mombasa against Uhuru's 23%. Ngewe chimantire kanyo ndoka sani koro jogo chung achiel kachiel. Registered voters in Western Kenya. Kakamega maduong' ntie mna gi ji na million registered voters Kenya ka gimoro timre. Bungoma bende duong' ntie mna gi 600,000, Busia nigi 400, joge nigi ne matin ahinya. Ne bede gi kura mang'eny. Azimio as age of Kenya Kwanza in Western maneno ndiko Javas Digambo. Weche ng'eny mantiere kaendi maneno ka ng'eny gi gina weche makoro wanuoyo. Omiyo ana dhi mapiyo mondo mi weche gi kik mawa wangwa. Pa josomo gi jondiko kanyo nitiere. Nonini ditches MCSK says it doesn't work. Maindian Nonini
enoka Nandi nitie kaendi. Singer Nandi would Tanzanian singer Nandi would never hide a pregnancy. She said being pregnant is every woman's dream. Being pregnant is a good thing for a woman. It's something that any woman wants. South African beauty Zari Hassan has accused in South Africa say in Uganda niao. Magi weche mantiere kanya abro wegi kanyo nikech gima nyien matanga medi enoko Oboke giki onge mani koro Liverpool kaendi penjo ni Minamino bro bedo kanye ka koro watieko tuke giki maendi Ntakumi Minamino maendi ma pinende ma Japan kendo tugo ne Liverpool. Reds boss Klopp named manager of the year mana kaka wacho sebed kende na dier. Iye mar nonro mar Oboke bro go gi kanyo yo kinyi masani kamora mora ma intiero erokamano warom ko odiochieng' wa momoko bende magweche manyien odiochieng' ndi ma kawuono.